Yes. Sifuna wachini golo jadet pin Kenya William Ruto kom. A national priority. Gima Kenya ka onego beni kete maino moloyo gik moko te. Trevor. Kenya ka jomosomo ng'eny sana. Maloyo ndalo mane wan kodi kan wadongo. Quite a number of Kenyans population are well informed. Gima Sifuna nyaka ng'e ni en wakili to represent a very important institution, main ODM, and is a serving member. Mar Senate is a state officer. Miso ni en jatich sirikal. Onge kaka Sifuna nyalo wacho wan gi a social democracy ma we have a circle of elections. The presidency and a symbol of our sovereignty and unity as a nation. The moment ma a learned council nyalo wacho on national TV, the removal of President Ruto is a matter of national priority. To kuchiu the means ma is constitutional midwa gole godo. The only way minyalo gol godo Ruto en manedebe. So Sifuna kadwa golo William Ruto, oikre mondo dhi ochung president gi William Ruto, mondo golo William Ruto through kura mar jopiny. To moko mag rhetoric mag wache bath barabara mano poge kod wamunyoro onge. Poge to kang'iye mos body language mare taneno ka ng'ani read the same script mar former deputy president Gachagua. Dibedi nitie oboke moro mondikne mo osomo pile pile mar ketho I chama mar ODM mondo destabilize godo MOU mar ODM kod UDA. Mano miya wacho ni Sifuna namba 1 adanyisi ka ja UDA ng'ama dhi golo William Ruto kapok oromo 2027 onge. Kenya is a democratic state. Nwayiero William Ruto ge kura. Rigathi Gachagua makuro go nwa kokone. Mage jok manoketo William Ruto e power. William Ruto ka ng'ato dwa gole to gole koseng'eyo scorecard mare at the end of his first term. To ng'iyo niya otiyo kaluwore gik manowacho ka tadimo otiyo. Jo Kenya giwegi ema biro golo William Ruto. Okay. Ok the political elite. Moko mag jik moko matin machalo Sifuna. William Ruto is here to stay. Okay.